This man, get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Nyakro mogi dakika osekalo kanyo 24 bang' saa 3 okinyi ni ri ma kawuono kod onyango maket kod maendi wan e telo ni ri mogik okinyi maket kod ma bende wadhi nyime kod kelo ni twak saa bang' saa moro ka bang' moro nyakod magajon gidwaro makende mar biro neno ni weche gi kichope iti kendo wapuonjore e kithor mar weche ma opogore e nyakod magajon. Thuolo machok mokalo chien kanyo wabedo kod migosi Sami Onyango MCA ero mar Railways Ward ma bende watwago kotende kod weche buora kama oting'o tho mar nyithindo 4 ma bende geno mar kokar iko mar gi mogik odiochieng'ni ri ma kawuono. Lipota marwa nyisa ni nyasi maket kod mano en mano bende sani koro chako dhi nyime, jotelo kod jopiny buora dhi nyime kod yuoro e gweko ma Kanyakwar machiegni kod Kasarani Obunga kocha mar kokar yo mar gi mogik nyithindo 4 gweko ma bende yande owito ngimagi. Kata kamano winjo ka mheshimiwa Sami wacho ni wakwedo malich mokalo joganda ma bende sani koro ondere weche gweko maonge tiendgi e mbui ka lipot ni owuok ni familia no chako yudo lal mar tipo nyakod Mogojwang kuom masira mar wang' apaya. Lipot ma bende waseyango en ni onge masira machielo bende notimore ne familia no ero nyakod Mogojwang kendo ganda joka nyanam kanyakla koda jogweko matiyo koda lony mar tudruok manyasani kata mbui nigi ti kode e yonero makare. Kwayo gol ne oganda duto nigi ket kwe odiochieng' ma kawuono ka wang' oganda dhi e kokar yo mar mogik nyithindo goeko. Wan kaka familia mar Kala TV bende wachopo mos marwa makende kendo wang' wabed kanyo mar neno ni weche go odhi nyime e yo makare. Tielo ni rimo gik masulo mar okinyi nyakod Mogojwang mine matindo yude ang'o kata gikale andong'a mage weche gweko mag siasa nyakod Mogojwang. Inyalo paro ni sani to koro wadonje weche gweko mag siasa gana 2021 gana 2027 antie ka endi koda nyadendi ma bende dwani wambe go kuom thuolo machuok mabiro mbele kanyo yie mondo mi ikaw thuolo ni kendo achiel kendo ting' duondi kimosto ngala joka nyanam okinyi ma kawuono mi geno ndi machuok. Nikwara mogi ero kamano kuom nyinga iluonga ni Jeroni Makinyi Obwar to nyinga mar papen nya Yesu. Adongo Kisumu kae ndi kendo nyola Kisumu kae. Ero kamano. Yes. Pat mar nya Yesu ni ne yudo nade? To start with nya Yesu ni endi dong keta lando injili. Alando injili mar Yesu, alando injili mar weche mag rito kendo alando injili mar siasa. Tende ni mama mowar. Tende nano mama mowar. Hallelujah. Yes, amen. Ero kamano nya Yesu warwaki Kala TV okinyini maket kod maendi to wadwani mondo mi pimnwa machuok ni to nyalendo chiew nade okinyi ma kawuono. Samoro mak mana ng'ato chiew ge ode ma ok inya ng'eyo to koth onyidho koso piny chal nade? Koth no nyidho nyoro. To nyalendo chiew mana mabedo ka winjo naka moko mora chakre. Yes. Ero kamano. Jeroni Obwar. Yes. Siasa chalo nade? Yamo mar siasa chalo nade gi joma mine matindo? Weri gi mosengirore kaka osiepna Millie Odhiambo giri, Rosa Abuyo giri, iluongo ni Ruth Odhiambo nyaka mami giri. Biro ako maber kudonje weche gi mag siasa to chaknwa ni to in iwuoyo weche mag siasa gi. Iwuoyo kan in ga geta moro koso wuoyo? Ero kamano. Yes, awuoyo kan gi ageta moro. Lao komno mar MCA Nyalinda E. Ma
komno endo aneno kidhi kawe for the first time gi ng'ama miyo ma ing'eni Nyalenda MCA pok nokaw kata gi ng'ama miyo lakini this time round aneno ka ng'ama miyo madhi kata ng'ama miyo no en an Jeronim Obuar Nyayesu. Koro chien kucho chonde joma mine matindo nok rwak ga e siasa kendo kata jogo kura goiko be nok orwako idea mar ni joma mine mondo mi obede kombe goiko nikech the word me kizungu wacho ni patriarchy. Kata nitie jok mana godo mbaka ni Nyalenda ka bunyalo miyo ng'ama miyo ni ng'ama miyo kwanyal kata mana kete kom lakini kalure kaka gomba ka koro nyaka gi jogo machuogo to sani neno ka jogo yie ni joma miyo be sani nyalo timo ang'o wanyalo telo maneno ka nitiere chances mag joma miyo dhi telo mang'eny e siasa kwanza ma midhi go 2027 indi. Ero kama na nyato ang'o ma idhi gi Nyalenda mabe waneno ka Boyton dhi nyime maber kendo chiegni tieko tam mare dir mane madhiri Boyton osetimo gige, osetimo agenda ge manodwa timo, kanotimo campaign. To ok neba donjo ni wach gimotimo onge. Gima dhira en ni adwa ni joma miyo bed mbele. That is it. Nikech naneno kambe koro kaka sechung' niendi, bedhi miyo joma miyo be jipo moro ma dhi nyiso gini kara gimbe ginyalo telo kuonde gieki. Nyalenda as a whole en kuma ng'eny gi potentials. To kendo joma mine matindo ma Nyalenda, they are very bright, they are very full of potentials. Kora penjo niya, gimbe dak mondo gibi mondo ka elective positions kiki an kaka sechung' niendi. Adwa ni joma miyo moko mang'eny kendo mondo wuok ni gimbe gidwa kom mar Nyalenda niendi. Mondo this time round joma mine be mondo kete kombe ok ni keto gini nikech ikonyo gini nomination sita elective positions nikech wambe wanyalo timo gigo machuo be nyalo timo. Bentiere riwruok moro ma samoro upango mar riwruok mondo bedie kaka joma mine matino bende donje nyandho mag siasa koso useriwru machiegni to bentie joma mine moko ming'eyo ma samoro nya gilo nyinggi ma samoro be bede kombe mopogore koso in kendi minyiedhri oko. Nitiere joma mine moko mosewuok ni gimbe gidwa kaw kombe gieki. Kwanza Nyalenda pani nitiere nyako mana matin kaka an embe nanene ka imbo dwaro position mamba dwaro ni to nitiere riwruok ma wan joma mine wan godo joma mine wantiere gi riwruok tienge ariyo mine matindo to gi nyaka mine madongo ma gin mana movements mon wasefo mana Nyalenda ku mine no kae nindi mondo mi odhiri joma mine be mondo kaw kombe gi and now andonge mamine kaloe samoro pogore gi ma joma chuo kale washimiwa machuo kale ikri machal nade ne weche gieki kaka ng'ama miyo amba seng'eyo challenges ma jok mamine kalo omiyo kata ka wuoyo kendo kan gi jing'nia kantie ng'ama miyo moro amora manena mang'iya mawinjo kata mana wach ni moseneno kata ni Nyayesu dwa chung' ng'ama miyo nadwa ni mondo miya support mondo mi amba chung' kik ayudi kidhini go ne ng'ama dichuo kura nikech Nyalenda osewuok to Nyalenda ogolo ng'ama miyo ni wach gima in ng'ama miyo kadhe asekadhe iwinjo to challenges mag ng'ama miyo samoro in business opportunity samoro in terms of just health nikech mago agendas ga health gi business gi education to gi food security koro ng'ama miyo I can relate well with the challenges ma jok ma miyo kadhe okabika na adwa compete okabika ni adwa timo gima ng'at moro nokotimo lakini adabiro kani I can really relate well with what women are going through tingeni ng'ama miyo kosebedo stable ng'ama miyo kosebedo handle to community to sebedo handle I will decide you target one woman you targeted the entire community idwa dhi bede komar MCA kendo dhi bede county assembly ma Kisumu ing'e tije MCA don't ng'e tije MCA legislation oversight and execution what are you executing policies correct yes what if policies are brought ka policies obedo brought to the assembly nikech jo assembly ma pass most communities policies magwachni gender health education any policy madhi bedo brought I will stand a chance of influencing so that they can be passed and implemented. For example, tele policies moko mose beda nudiwo mana nikech samoro onge ng'at manyalo bai mondo migibed passed. Since kendo asebedo gi linkage maduong kabisa in the CSO space ma work in matters development in the community. I could say okni I'm bragging. I could say ni already anti some ideas in the fingertips, some projects ma wanyalo bedo ni wadwa execute. And get duol no endo manyalo dhi go de county
assembly mondo mi awach ni this and this is very important to our people, then we can now pass it to make work easier for everyone working in the development space. Yeah. And seche utimo legislation uketo chike. Chike mage ma samoro chando oganda ni kumi wuoke ma digomb ni okete chik. Kwa wuoyo kuom wechego eko mag health, awinjo kimulo nyaka wechego eko mag somo e rang'iny mane? An koro weche mag health, for example, kendo koro kachunga tawacho ni antiere subtal miluongo ni Kowino en tie Nyalenda to Kowino jopiny be manobiro boyiera igni 3 mokadho nigi yiera mondo abed member mar board mar that hospital. To gima nawacho ni adwa timo sama ne giyiera no endo madwa influence ni mondo Kowino hospital maternity wing ne obed completed kama mine konyore no endo mondo mi joma mine kik joma mine ma Nyalenda gibed ka gi struggle mondo gidhi kata mana general kata mana gilaw thieth kuonde mabor mondo mi Kowino kaendi ema mino yude services stay all round. Magi kama nawacho ni oda mondo mo advocate mondo mi ginene ka as I'm speaking sani subtando endo is towards the last steps. Odong mana equipping mondo mi joma mine koro tigi subtando. For example koro ka page gimoro ni idwa neno mana idwa pimo mana blood pressure. Yes. Why should you go to general mondo mi give the general itiyo gi fair? Lakini this one is whereby we are getting these things a community ka joma mine iringete subtal. Yes, kidwa pimo malaria the subtal kanyo endo, kidwa timo the subtal kanyo mondo joma jopiny oyud services kuma ginyalo no endo. Sani ka una dawacho ne jopiny ni gima na donjo manu yiera ni mondo watim no endo, sani subtano endo idhi karumo mondo joma minyo okonyere nyake subtano endo. In terms of education, wantiere gi bursaries michiwo. Bursaries michiwo ne nyithindo from which sector? Now from the MCAs. MCAs also have their store allocation for seeing how bursaries are given to the community members. Awacho ni ok ber ka nyathi bede ot samoro ni nikech ok odhi school. Yet an gi influence manelo influence godo mondo kata kotin to poge ne nyithindo te mondo mi odhi school. In short, tipoge in a transparent way. You see, kendi pogeto jomodo bursary jomodo scholarship kapo nite scholarship oro minyalo miji kete alafu ket nyaka nyemi jok modo scholarships gote okane ka gima gigi monego pan gima ngama mi nyalo bi dungo ni dot ene ni nyathi na ni dot ko nya gi bursary okanyalo dhi hospital wach kama gi. Those are very small things masa moro ngato nyalo ilpo kanyalo chulo pesa but kaka nyalo influence modo gigi odhi mbele. Nyaka ni land dwaro mari mar bedo MC ne Roma Nyalenda. Ang'o minyalo neno kosa chako timre ngima ni jose chako bire dhodi rombe dhi machal nade to rwak chalo nade? Sakrara chak London ni adobe MC ma Nyalenda Nyalenda A. Aneno ka reception osebedo maber kabisa. Kendo kata social media nikech gima nadwa winjo ni je wache ang'owa. To kane osipega ochako post anano endo reception no bedo ma very very positive kata I was surprised, I was shocked. Ni jok moko miyanyo ga samoro go to poster gi kama no endo to anto I got about 97% positive reception ni mondo mi adata nyaka joma chuo. What shocked me was nyaka joma chuo be koro ne support ni ani kom ne atim nade adhi akaw mama ni wi moro no ndiko ni mama ni to dhi tiyo no jo Nyalenda ok kata na ng'eye ok kata ni awuoyo kode. Yes, oyuda poster na to wacho ni we oshare gini ni mama ni to dhi tiyo no koro so far reception has been great kwanza from joma tindo nyaka gi joma dongo and I'm really looking forward kwanza joma nyiri mostly they have really supported me in this. Machimo Nyalenda slum the informal settlement ma Nyalenda osebedi kineno ka kanyo no ero ma ok ber ahinya. I don't know whether the name has changed or really not changing the literal name but the perspective kakineno Nyalenda. Nti joma ng'eny makawuok e gwenge kata kabire boma kati kono ni Nyalenda ti yamiango. Nyalenda ti dake nade. Ere kaka ng'ama miyo idwa gwenyri gi ojendegi idwa tiyo nade. Seketo mkakati machalo nade mabiro neno ni utiyo maber gi nying mar Nyalenda. Nyalenda adhi tiyo to kadhi tiyo kenda. Umoja ni nguvu. Kata anawacho nada bede komni ukadhi tiyo kenda. I will need to partner. Nyaka partner gi community members, nyaka partner gi kata mano jende mine ni wacho guiko. Adira ke wacho an nonyola Nyalenda, kenda dongo Nyalenda, kendo kadhi school mana ka buk Nyalenda, kendo mana ka water kaendi, kanye kuma donge.
to challenges, of course challenges zimekuwa mingi sana. Number one, kidogo challenges maka nyithindo somo to samoro kuchika ta school. Ama samoro nyithindo dhinya ke skunde moko mabeyo kata ka Kisumu boy to gi Kisumu day. But what comes out after might even shock you. To Nyalenda is a place with full potential. Ma opportunities ema wachi ni vijende gi samoro nyalo bedo nia ok gine ama gi kaka nego beni gi opportunities gigi. So since ni adongo kanyo wendo to samoro aseng'eyo kaka opportunities gigi inyalo kel ama inyalo tieg vijende gigi mondo bed able to access these opportunities gigi. For example, business opportunities gigi ginyalo bed empowered nade joma miyo gigi ginyalo tieko school bagi bi nyaka mbele gi school nikech okadwa ni gimoro ni kende mantiere pach ngama nyathi ngama nyako okada kata ni gimoro ni kendo dhako kende gimo bedo e pach ngama dichuo. But the other things, these people can as well venture. Nyalenda golo choma beo malich to kendo jo mabeo manyalenda golo gigi an ka gi pacha kapo ni nyalenda to nyalenda osegoli kiki via nidhi dug kendo mondo mi duok lweti piny nikech imbe survive ni wach Nyasaye survive nyalenda ko osebedo gima yot to koro kise survive bi kama duok lweti na jo nyalenda. True. And maybe another question manya bedo gwen ni be you understand nyalenda map ne ringo kwa kanye to chomo kanye to go kona kanye to chopo kure, because that's what you need to know. Okay, samoro kibro ringo tinya poki chopo kolwa tipani poli nyalenda. Yeah, it's true. Tell us all that. I understand Nyalenda but not fully. I am into understanding it more. Angeo dago, angeo Nyalenda dago, and angeo Nyalenda dago duong kabisa. Angeo Nyalenda rumo western unit. Tangeo ni nchire nyaka overlap nyaka dongen western do nyaka dago minyalo paro ni nyaka kolwa ko. Koro dago e kuma apa nene stronghold mar Nyalenda. Correct. Yes. And then oringo nyaka maloka mheshimiwa Nereaka. Nyaka ka mheshimiwa Nereaka ni longo na how do you call this place? You can't put Wells Petrol ka? Yes. Part of it oringo kanya. Yes. Before you get to Manyata. Yes, before you get to Manyata. Yes, and there's a confusion actually between Kumanyalenda ugite gi kuma Manyata ugite. Exactly. Iwinjo. Koro un magi gik monego benu define. Inya chimo nya kwa mbulu mar Nyalenda kare kwajo. Joma Manyata ko bedo ka dwalo ko kora to loka gi bigi gochira. Oh. Kata loko kora kata wuka jakas kata wukaje. An kora gi solo krubi kata ya Manyata ka dwa gocho lokora mondo bi ogochna. Ana gocho seme. Igocho seme. Inyalo ko koso pande ni wacho. Anyikal. Kanyikal. Dr. James Nikal. Yes, yes. Correct. Yo koro Kenyalo ko pande ni wacho. No gidi Kisumu. In party. Mano wadhi donje. Okay. Machiegni. Story for another day. That is story for another day. I know. Mimi okudwaga ni telo gima tek ko ni wagomba kana chieng machielo nyakore mangajwa. Tiwe kamano party uni bo wang'eyo kakitore jimos. Kata post anano okidhi nene ka keto party. Mora. Yes. I am very neutral at the moment lakini koro. But you're open for ideas and dialogue. Very open for ideas and dialogue. Anado na teenage opinion koro gima jo opinion no odwana dhi godo ema dhi. But if they tell you have to get a party. Yes. If the party denies you ticket. Yes. You still go? I still go. If the party denies me ticket, that is nothing to limit me. Women power. Yes. Ni party to nab ticket. I have option A, B's and C's up to Z. Okay. Just so I can sit on that seat. Woman. Tell me. Ikrima rakro na record chuo mabende ni laini. Gayan, Gajara, Gachai. Don't you think they exist? You think they don't exist? I know they exist. You've heard it. I have heard it. And I know they will come up. And I know the kind of questions Magibo Penja. One of the questions, Itedo Kanye. Tell us, Itedo Kanye. We record that. One of the questions, Namani Nuko Chanewe Nango. Isewe Nyakangato. Itaga. The third question. Which is? The third question, Ida Kanye.
idwa komane nyalenda to kidak nyalenda dak milimani ama tomboya maga ngiri chuodwa penja go gidwa nya godo to kaponi kedo kora dhi yudo komno are they not right to ask? It is the very right to ask. In fact, any question maja gombulu dwa penja o penjo mora mora ka makni an mondo mi adwok nyaka bed gi wisdom boko chono ni penjo tema gi penjo nyaka dwoki. True. Some of my personal life, I don't need to expose my personal life niko rangi sini now A B C D F G because of F. No in gi midwaro ni dwago na kora idwa maendeleo koso kidwa maendeleo Tedo ne Yesu. Atedo ne Yesu Question gangewa alafu kedo ni gimoro tibo Nyasaye otimo koro keta komno no do komo nikech notimo kama I'm very open dongo jongi ni joma miyo koyudo kombe to joma miyo ne nyaka Leave alone that. I know how you want to put it. Yes. Now, talking about that, how did you sound about your good friend Makamo on women the other day? His statement was very insensitive. And what Gimanote Mungiso Jenia Joma Mine cannot do anything apart from Kapok gigonyo lao Joma Mine nothing. So that is even one of the things I even want to invalidate people's statements on that. A woman cannot do everything. A woman can sit on a seat. Kapoko gonyo lao. Kocho nyako gonyo lao. Women are bright up here. But because society uketoni one nyaka wagonyi mana leo niko de kwa timu gigi. Some you've gone to a very very good company. You're finding a woman is at the top. Correct. Gimaji de wacho yoka nini no gonyo lao. It is not a must. Okocho nyaka gonyo ko de konya ludu gik madwaro gweko. Ane radhi yudo komni to kata lao madhi gonyo. Onge. Adhi yudo komni kada kulepa teteteto nyaka gudu te nyaka kitamba ka twe. Onge lao madhi gonyo kata chiel. But we nyaka ber. Baro ko nyaka socks gi jacket. To onge lao madhi gonyo monda mi ayudo komni. Kendo komni jopinye madhi ketai gidhi keta ka gingeni antiere gi paro maber ne nyalenda kana gi lek maber ne nyalenda kendo dwani ini jawinjo kendo ingeni kiyudo ngama miyo mora mora mobede kom nyaka beni gone Nyasaye ro kama ngama miyo bede kom kanyo ni wach Nyasaye momiye nguono tok ni wacho gonyo la women organizations osewuok oko ka kwedo wach maket kod my the other day in National Assembly ni winjo ka mheshimiwa the bad girl who is your replica no wuok oko mateke wach ni ere. You bad girls, uka watch ni mayot machalade kuso? Watch mar mano watch no Jaomine. Okwanyal kawe mayot. To ingeni ngama miya achiel kaponi kunyo to mani kunyo wawate. I agree with the bad girl and right now it is time mondo mi ruch analogy ni ngama miyo is just always a pet. And that one also brings me to the fact that joma chuo okudwa yero joma miyo into leadership positions nikech giparo ni wadhi bedo squatters. Nikech an samoro ka koro adhi assembly. Koro samoro ji nyalo luor ni an kase dhi assembly kadhi bedo yes and amen, yes and amen. No nge gima the question nikech omiya position wendo. And that is why so jopiny ni elect me, don't let me be nominated. Nikech ka bedo elected, I will have a stronger voice to influence. Mondo mi ungeni ya ngama miyo bende unyalo bedo godo gi trust. Okochuno ni one pets, one squatters. You give us positions, you have to make us accountable. Because there are women who can always lead. Ndile minima nyalo kelo gache. Nyageno dagomba kanyo mama ni note mangwa. No. Please trust us with the leadership this year, 2027. We will get you what you want and even over and beyond. Kisumu County kaendi siasa osebedo kaliet koni kod kocha kendo miringe koda yawuoyi makor gidongo gich betegi dongo kabisa geche be giidho madongo kendo gibete chuny wi gari malo ikri ne mako sida wuotho gi tiendi kikwa ombulu ne japiny to yawuoyi makor gidongo gi be imanrigo manora gi jite all way round amanora ni dhitinga apiko joma da tinga kokotendo be dhitinga kwa manyo kura jowuoyi madongo gi be nyaka bed godo joprado be nyaka wuoth mana koda kora ni da wuoth koda all way round mkokotendi be ibo yudo kutinga idhi mani koda kura yo nyale na koro wadhi oro chuodho that is well and good kora mana ngechi ndipo kwa gerona ya nyale dongo bere yawa nyale is manageable at the moment but wadwa ni koro wagole kumentire no mondo dhi malo kabisa Boyd has tried. Boyton has tried. I wouldn't say he has not done anything. Okay. I cannot discredit what he has done. But amba ngini akoro kumocho peno, koro mondambe koro. Omia bless But him. it's just a one-term MCA. Yes. So what? So you let him have 2 terms. Ana gombo ni mondo koro Boyton omia blessing, omia gwethne makende mondo mikoro adhi mbele gi kumo wendo. Gimo setimo to bed. It's okay, I cannot discredit. But right now, Madano supporting him. Have you met him?
Ron is my friend. You've told him you're vying. No, I've not told him, but he's my friend. You fear him. I've not told him, but he's my friend. You fear telling him. I've not told him, but he's my friend. But Sani Koro say we enjoy, I know. I know, yeah, he has known, he has seen. Everyone has known right now that I'm vying. Everyone, and the open mato nyako man. But when the time comes, they'll see me physically. Wala muni maber Jeronim kendo kidhi nyando mag siasa gieki. And then, who are your mentors in this thing? My mentors, People whom when you look upon, you feel we need to join this league. Me, first of all, I am not a mentored, but I really admire Millie. You're your very own mentor. Yes. I really admire Millie Mabona. Another mentor of mine that I saw, and I was like, I can also do this, was my dad. Okay. My dad was also an MCA, the councillor for Milimani Ward. And he was such a humble man. Jopinyotere. And Jopinyotere. To yeni Milimani Ward, Jonyalenda, mangenye manotere. To giwainde. Jinoloko kura, mondo miotere Francis Maurice Obwara. So, kago picha, though wanda logo ne podwachino, to kago picha kaneno kaka the support mababa no the community, no punya nyaka dag maberi community members. Now, my dad is my mentor, but he's late. Millie Mabona, with the many women, Mawase Bidokwa wako the CSO space. Yeah, I've really admired them. So I said, admire mana Joma Mine Kadongo. Nikech, just as let me tell you, when a woman is empowered, when a woman is educated, then the whole society is educated. Okay. Yes. You are making me mama mia lo fachel no dio mango kakangi chiemo. Tinya do kagigo mobile out samoro ingal fachel to kimi mama dicho. Oh. We bring more than you. Oh. Hindi nyalo biro leo tingi sani ati ndio kiyudo pesa ka wuno waman kaka wanyalo timo. Adiera ntia ka dhimanyo kaka wanyalo survive. Pesa to no kimia, dunga dhimanyo kaka wanyalo survive. Because a woman has this heart of sacrifice. I will sacrifice. How can I sacrifice just so people to go to school? For Nyalenda to be called, alafu jomami obero gik mabeyo beyo. Ibinjo. Ok ni koro ka ingeni bire chudo sate no ibiro nyino chudo ingeni racha na kabita nyono chudo. Koro nikech ahero gik ma fine thank you. How will I fine thank you. Okay, ahero gik fine thank you. How will I influence ni mondo chudo miluongo no Nyalenda ni podo dhi mbele. How will I influence mondo mi nyinga mose mi Nyalenda marachi jo Nyalenda goons. Jo Nyalenda mer jo Nyalenda ngowa. Are they goons? You know there are some challenges many people have been facing. And I am a listener. I thank God I am a listener. I thank God I nyalo bedo piny gi jo piny mondo migingisa ni what is the challenge. To nitiere nying maricho mose mi Nyalenda. An gonyo ni am chero no from Nyalenda. Kuma gun saika. How did you make it? Okada na make it kenda. Koro mondo mi nying ni olokore. Okadhi bede kom to podi luongo Nyalenda goons. To ni Nyalenda ni nyiri ma Nyalenda idhi mana kate do to weyo to dhi to kama baba. Nyalenda has to have a clear structure of development. No wonder you changed the name of that school down there. Yes, it is St. Mary's. What do you mean by Panpieri now? I didn't say you're the one who said it. It's okay. It's okay. Panfire. Yeah, it was Panfire, but even the name. You know, names also have names also have power. Insani kaponi ochaki ni which name? Ngamakoro yanji menesani niende. Makamu. Yes, you're also going to abuse women some years to come. Women names have power. Any name you have been started, you just have to take power in that name and go on. You want to call your son Makamu? I don't want to call my son Makamu. And I want. Nyagoromogi thule makoro di mawa wangu ni sausa di malich mokalo kata kamano wantie kai koda mheshimiwa Jeronim yena mono mechak luonge ni mheshimiwa kata kamano winjo ka jomoko luonge ni jadolo ya Yesu maguto tai luonge kapok watieko ngecho dong magi nyira machok to watieko. Who is your governor in 2027? I know that's not a very easy question. I'm not sure. You're waiting for the time? I'm waiting for the time. I can't just come and say who my governor is in But when the time comes, I'll come back here and say this is my governor, this is my woman rep. Yeah. True. But there's somebody who impresses you, who want to stand, who would all buy. Think I'm making you tena noka moriga. Jokumata chunga managi. Yes. Story for another day. That's story for another day. Correct. Then who is your MP? Kisumu Central.
Are you in Kisumu Central? I'm in Kisumu. Okay, I'm in Kisumu East, but I have people in Kisumu Central. Okay. I have nani kwa Kisumu Central, anaitwa nani? Bovins. Bovins, I know Bovins. Yeah. Bovins ni kiparo malio kabisa. Okay. Kechuchal. Nemen kiparaka jo Kisumu Central kanyalo miyo nage kura. Nitiere nyaka jok moko, I don't invalidate them. True. But I really support Bovins pacha akili juu kabisa. Ingeni wada keto jok makili juu sana. Ok wada kelo rogo jok mabiro to rogo. No, when people who are going to be able to bring investors. Once Nyalenda tin malich. Lakini we can influence projects in Nyalenda. Connected people. Yes, connected people. And then kata MC ngana MP na madibedo Kisumu East. Adibedo ge MP Kisumu East. I don't know who is going to sit there. But whoever is going to sit in Kisumu East, I will want to really work very well with this person. I don't know if it's a woman or a man, but I really want to work very well with this person. Onge name tomorrow. Kendo onge chano mwana chano rago doko. Dinga mora mo yerno ino. Nyakiwe kingin Nyalenda iboga bude. So far so good. Are you any faction of Linda Ground in Mwananchi? No. You don't want to care for Mwananchi? I care for Mwananchi, I care for ground, I care for everyone. Yes. I care for everyone. But I will not say I'm Linda Ground or Linda Mwananchi. I would say that I am a citizen of Kenya at the moment who really has a very good vision for my people. And my people at the moment are Nyalenda people. I'd really have Nyalenda A. I'd really have to show this love and leadership right from the home ground. Kuma iyo rata di nyoma, that's matter and bobodo man go do chai ndi. That is what I've gone through. So I want to start it from there. And I want to show Nyalenda people that there's always hope. Kumiloko ripo kechemangwa. Okay, choy. Majok madwa penya moro na ngome ukidak Nyalenda iti Nyalenda yenu endo. Kumiloko ri okay choy. I know it's not right to ask you where you stay, but you'll tell us. Yeah, you don't ask me. Huh? Don't ask me, but I've been born and bred in Nyalenda. I've stayed in Nyalenda for most of my years. Yeah, I've plowed up on Nyalenda. No, for what? He will run away. He will run away. Oteni Mogik, Mheshimiwa Jeroni, I know it's always lovely having you around because of how vocal you could be sometimes and how agitated, like my friend Millie Odhiambo. I need to call Millie Odhiambo one of these fine days. You need to call her. And what's your last word to women, young women who are getting into power? Otemani Minyamioge, then Oteni Nejo Nyalenda E, Kawati Kotoa, and ya several also another time, Waperorado Moadmo. What is your last word? My last word is to any woman seated there who is looking at me or who is listening to what I'm saying. You can do it. You can also get into any leadership position. It's not about even money. It's not about what people are going to say. But it's about what you're going to bring once you're in this seat. Usiogope, kama uko na hiyo ndoto kwako, tafadhali go and pursue it. And the women who are watching our Nyalenda A, please, I am requesting for you to stand behind me. Because with me and you together, we are going to change this narrative. So we want to make a narrative equal. We want to make Nyalenda to a space very safe for all women and men. So at this time around, just trust me with this seat and let us know. Mondo after 5 years iwachi ni nyako manu biro no ani mondo ko wakura bigimoti monge. Adoni after 5 years aguru mbaka wane ni nyako ni ndinu akelo waketo monu moko kende kombe giki. Now women, trust women. Iwacho gani women are their own enemies. Nyalenda A, women, this is the time for you to now rub that gimi wacho gani women are their own enemies. I want to see women on the line coming to vote for me. I want to see women influencing other women to come and vote for me. Yeah. Nikoro mgojong mago kweche gaki nuweche Mheshimiwa Jeroni Mobwa mbende ne watwak go odiochieng' ma kawuono tich abich makende nyakor mgojong kaka ne wanyisi tich abich no dich malich mokalo wanti kod iko mobende onego bed ni wayuoro kiny ma kawuono weche be thoth koni kod kocha wageno ni dhi bedo kod giko dirano e romo puch kendo maber malich mokalo wakwayo ni hap Jehova Nyasaye mondo mi otayi ibed kod tich abich maber ibed kod juma ngeso maber ibed kod jumapil maber kwarado wuok tich juma makiny to wachake kod ng'wono mar Jehova Nyasaye. An ma lo jofwambo duto, lo jotich duto ma Kala TV, wakawo thuolo ni mar gonu erokamano kuom ne kete e Kala TV. Kendo wakwayo ni pod udhi nyime kod luwo chenrowa mabende biro mbele kae nyaka wang' orom kanyo odiochieng' makiny sa 12 okinyi. Iluonga ni Justus Adoyo ma to Kala TV. Mimi ndio Justus. It's enough.